Oi murinya kora mugaji wanga wa mosi ni misawa kumura maintike ndi nene chendo ni maru imore. Machiegni Ramogi TV ubia maka uone weche wa manyien wa ikoni weche mathoth ka entai padeko da chiel. Dueno marapar gaganario prario kodario kabende duene marapar ogike giko bati. Wakono seche adek kende kuwuok sani to donjo dwe mar 11. Nikech wan gi saa 3 mar otieno nyiso ni koromo saa 6 otieno ma kawuono to wadonjo dwe manyien mar 11. Nyakora mugi wan gi mathoth ahinya. Lydia, weche ma bende medo chunyo oganda. Gin weche mag oro ma koro oganda ma Kajiado wacho ni mondo yud pi modho koro nyaka ikaw diel minga ma nigi pi. To mi diel ma nigi pi. To mi pi ke kube achiel ariyo cha en siling 100. Kori chiwo diel. To diel en 100. Mano e pek ma orusi kelo ne oganda Nyakora Mugaji wang wamenyo ni weche goyo makare kabene nyaka ne gichamo makaka jotend migepe adek kawuono kawa apisi e yorayanga kabende kanyo tingo jotend migao mar thieth Suzana Wafula kokawe kuom Mutahi Kagwe kabende mano mar lweny Aden Duale bendo kawo kom kachiel gi Simon Chelogui duto waiko yo makare Nyakora Mugaji wang tino makawuono. Anyalo paro Mutahi Kagwe gi you can get it, I can get it, we can get it. Because of public participation. You cannot just rise up one day and say we are going to increase NSSF, NHIF, we are going Jotenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga obugo biro jiwo oganda jo Kenya mondo ng'any kaponi sirikal okete tim lokruok e weche mag osuru ka ok okawo pach jopiny. We know over 4.5 million Kenyans currently are in dire need of food and water, and a further 2.5 million livestock have perished. Sirikal koro wacho ni maromo shillings bilion 2 dwarore mar reso jo Kenya milion 4.3 makech kod oro nuro e pachuka. Jotend piny Kenya William Ruto golo chik ne duol mar IPOA mondo opedhi okenge magin go matieko timbe mag nek magalagala mitimo gi opila ma pachuka. Ramogi machiegni Ramogi TV weche manyien gin mago imoro dichieng' mar wuok tich kaka wasenyisi wan gi mathoth ahinya. Nyalo tudori kodwa e namba 36000 Facebook mar Ramogi TV, YouTube kaachiel kod Twitter. Nyakora Ramogi diknwa kimiyo wapachi ewi weche ma wakelo ni e odhiambo ma kawuono. Jaloko marwa iluongo ni Belinda Dhiambo, nyinga en George Bati. Machiegni Nyakora Mugaji wang nyinga Lydia Uke. Wachako kod sigana mano jatend piny Kenya William Ruto koro golo chika ne duol mar IPOA mondo mi duol no ket ler mar yore mabende koro gidhi tiyogo e tieko timbe mag nek mathoro wuok e pacho kako kalo e lwet obila. Ruto singo ni piny owacho pod biro medo keto kenge mag neno ne jo Kenya obedo kod arita makare. Matimore ka familia mawedegi oselaleyo ma chich goni owuok e lwet obila pod mana medo golo ywak margi. Ndalo manok bang' jatend piny William Ruto golo chik mondo owuok kidieny mar obila mag okwach kich SSU mano chich ni itiyo godo e nego jopiny e yo magalagala. Jatend piny koro golo chik ne telo maketo nyong'ong e tij obila IPOA mondo yangre migawo mar arita ma pacho ka to itieko chutho tim mar lal kod nego oganda jo Kenya e yo magalagala. Kokalo andika moketie mbui gi par loch mar jatend piny William Ruto wacho ni mai thuolo manyaka tiekie chuth tim mar nek mar jopiny e yo magalagala kendo joma osebedo katimo timno olugo ling'any duto mag chike. Magi timore kinde manyuola mar Mwenda Mbijiwe mane olali dwe mar 6 higa mokalo kendo nyaka sani pok ong'endache. Ne oromo kod jatend okwach kich manyien Amin Mohamed Ibrahim ka giluwo ndach wuodgino. Min Mwenda Mbijiwe Jane Gatwiri okoni jatend okwach kich osingo mar timo nonro kendo yanga diera e wilal mar Mbijiwe. Tumeonana na DCI, I'm so happy. Amenisikiza na nimepeleka malalamiko yangu ya kijana yangu na akasema ameitisha faili akasema tumpatie a few days atatupatia feedback. Hapo mbeleni nilikuwa nakuja hata hakuna siku nimewahi